Gandu duene ndo marario igagana rio prario to kora uchela machegni Wechemanyien kidieni ndi mar Dier Odiochieng nyinga Joash Odhiambo Mitola kajaloko maro en migosi David Abila wachago kama udo ni nyedendi ka achiel koda wakeni pacho kendo kwa mar mondo mi koro duoko milombo pesa piny ka achiel koda jorochere ma ndi bang japiny Russia moro ne moro pacho kaendi kendo timo timbe mag anjao kod nyedendi ka achiel koda wakeni kaito bang'e koro chuo keto video magi e mbui kaluwore koda jawache do piny owacho migosi Isaac Mwaura okwayo nyedendi mar mondo mi obedie jogo kuma bende koro oluorore kendgi giwegi kendo giduoke piny milombo pesa ka achiel bende koda siko ka gidwaro kanyendo jorochere mar mondo mi koro ne ni gin bende gibedo jogo eko ma inyalo dewi kata kamano endo yango ne piny owacho timo nondo kendo manyo kanyendo japiny Russia nogo mar mondo mi kaw ne okang' mager mar chik kaluwore kod anjao ma bende koro ne utimo noendo. Na nikirejelea mambo ya wamama na hata na kadhalika, tumeona watu wengine, na tunataka kukashifu kama serikali tabia mbaya ya yule mtu tuliyemuona, yule Mrusi akisumbua mama wetu hapa. Hilo sio jambo ambalo ni nzuri hata kidogo, lakini tujipende sisi, tujipende kama Waafrika. Usione tu ngozi nyeupe unafikiri kwamba wewe umeenda kutajirika. Hiyo ni aibu kubwa sana. Nasema hivi kama msemaji wa serikali na Mudhongo wa Ruiru. Tuache haya maneno ya kuwa kwamba tukiona tu ngozi nyeupe hivi tunakimbia huku. Tujienzi kama Waafrika. Tuenzi ndoa zetu, tuenzi vile ambavyo tunaishi kwa pamoja, ili tusiwe kwamba tunajidharau sisi wenyewe, eti kwamba tunaweza kutumiwa kiholela holela. Nafikiri ni jambo ambalo pia tuseme kwamba maadili yetu nafikiri yamerudi chini kidogo. Tujiangazie sisi wenyewe, maadili yetu yamerudi chini kidogo, na tuweze kuwa watu ambao wana tabia nzuri. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii, ni kweli kusema kwamba afya ya maadili yetu imezorota sana. Tunakuwa kwamba hatuna kanyero jal makedona na techgi kaka mosenindo Raila Odinga ne timo ka utwage gar chungor buna nendo Narok mamilambo kada Narok South Samuel Atande oyango okanyendo ni Gachagua en jatelo mobende nyaya kwede mag dhoudi pacho kaendi kendo yango ni mano no nenore e kinde mane ne ntiere lemo nendo mar jalup jatend piny kuom mano endo ojiwo oganda makono mar mondo mi kik bed kode machiegni kendo we kuondo gi e kinde niendi. Lakini juzi nimesikia Rigathi Gachagua alikuja hapa kwenu anasema sasa nende anataka kuwa mtetezi ya serikali. Kinde nendo bende koro lero ne gini kaka duond buch siasa nendo mar ODM gidhi timo twak kanyendo koda jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto loso riwruok mabende gidhi gode yiero ma higa manyien mar 2027 mak mana ni lemo nendo mar jalup jatend piny Kenya to nyaka koro migi oyango kanyendo gen kod oganda gi kuma thotha ma lemo nendo mar jalup jatend piny nyaka migi ka lemo nendo ma koro gidhi laro en manendo mar jatend piny Kenya magisiro kanyendo William Samoei Ruto ka kinde nendo jaod bura ma Narok South manendo Kitilai Olentutu bende koro yango ne jatend piny osechwalo chenro mag dongruoge mopogore opogore e pacho kaendi ka achiel kod gwenge makono kuom manendo gisire lwedo mar mondo mi yiere kende tielo mar ariyo e yiero ma higa manyien. 2027 tutafanya coalition agreement na William Samoei Ruto ndio tutengeneze serikali. Kwa hiyo coalition agreement, the only position which is not touched, which is not contested, is the position of William Ruto, hiyo ya president. Hizo zingine kutoka deputy president ikiteremuka chini, sisi kama chama cha ODM sisi ni watu wengi sana, hatuwezi unga mtu mkono na hiyo position hatupewi. Lazima tupewe position ya deputy president. Ndio tunaambia watu ya UDA, position ya deputy president ni position ya OD. Maneno ya housing, maneno ya TVET, maneno ya employment. Na mimi nataka kushukuru serikali ya William sababu katika employment juzi tu ndiye ametupatia ambassador ya kwenda Denmark. Wametupatia chairman ya Public Service Commission. Kisumu odo ni duol mochung'ne kedo gi mibadhi ka achiel koda nyayo bidhruok mar oganda manendo Ethics and Anti-Corruption Commission e yo machuok EACC koro chako timo nondo kaluwore koda yieko mar lowo moro mantiere Kasagama machiegni koda tisendo bila nendo ma Kasagama e boma niendi kaluwore kanyendo koda jatend EACC e gwenge Kimanyanza
oyango ni nitiere jomoko mabende koro yako lo machalo kamano mane dwaro mar mondo mi yawi etesend obila nendo ka otene kod jaod bura nendo ma Kisumu East Shakil Shabira oyango kanyo ni kaunti nendo ma Kisumu lobe mathoth gin mago eko mabende oyaki to gin mag jopiny ka onyiso jogo eko moyako lobe makamago mar mondo mi koro ne oduoko gi mapiyo piyo ka osingo ni onge lo moro amora mar japiny mabende koro idhi yaki. The National CDF, that is Kisumu East constituency, is the series of putting up security structures in this parcel of land. And that one cannot happen because of unscrupulous Kenyans who have decided that what belongs to Kenya should be converted to private hands for their own benefits. You can see major structures which have come up on land that was meant to be a police station. And as EACC, we shall invoke the law to ensure that those structures are removed. So all the land grabbers out there, if you own a title on a government land, please don't waste your time developing that land. Surrender the title to the government. Don't waste your resources because, you know, you lose everything. Kuliwa ipeleke kwa barabara. Tukaipeleka kwa barabara, polisi wanatupita na kuruza bila kuchukua mwili. Mwili ikachukuliwa kutoka hapo ikapelekwa Rubis hapo karibu na Bizaini. Polisi ilipita kuruza ine na lori kubwa sana hii hapa Kitengela Police Station. Hakuna mwili walichukua. Mwili tena kuweka kwa barabara ikakuja ikapitwa na gari juu. Ile uchungu yenye tumepata hiyo usiku. Chenro mar bang sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo kama iyude sigana wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang school chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV madwa. Chiegni kendo jo Kenya kaachiel kod jamni mag eko mawuok e gwenge kuma nyandwat mar piny Kenya gi kinde niendi koro horo maliyo ka dhano kwako kanyakla kod kech e gwenge ma konindo kendo dwaro nitiere mara mondo mi koro yud kaka inyalo resgi kaluwore kod jotelo ma konindo giyango ni onge mar pi kaachiel kod lum koro osemiyo jamni tho ka jopiny bende koro kecho kwako ka gidwaro mar mondo mi jogo eko machunygi ng'won kaachiel kod piny owacho owuog oko mar mondo mi koro res oganda gi eko kama indi biro mana seche manok kende bang' kwethgo eko mag jotelo ma bende ok dwar siro jatend piny Kenya tielo mar ariyo e duond buch siasa nendo mar ODM ka otendegi kod gavana e kaunti nendo ma Siaya okil James Bob Agre Orengo yango ni kwan jo Kenya madirom 4 milion gi kinde niendi kech mokoro kwak e gwenge mopogore opogore ka gijiwo ni ber ka piny owacho yango kech kaachiel kod oro kaka achiedh nade mokwako piny Kenya. Wajir South is the hardest hit part of the country, and therefore many people are actually reeling from this particular drought. The challenges that we have is the lack of water, the lack of food, and therefore pasture as well, and many of the animals are dying. And therefore we are hoping and praying that this particular juncture we will be able to get further support from the government. It is really one of the longest and the hardest droughts that we've had since 1981, and therefore 1981 to date, for over more than 40 years, the droughts that has been really beating us. This is the worst, the hard hit. Kawangi weche geko mag tuke wedo ne sikunde wuoyi ma Kisumu koronoro to kanyendo chianda gonde maromo 2-0 tuke geko mag adhula ka itugo nendo mar hockey bende ne gilo chianda gol 1-0 mana kaka jafwambo mar we county nendo ma Kisumu Justus Adoyo leronwa.
Tukose mabende ne obagie kin sekundi ya Wene Roma Kisumu Day kanyakla koda sekundi ya Wene Roma Chanda mabende yudore sub county marari Dier county ya utenda go ekokoro ne omodho pi mar gonde ariyo mabende chwer ka koth elwet Kisumu Day tugonero maradhula mar osiep kabende bath pap kumachielo kocha bende ne orodhgi kod Kisumu Day go eko tugonero mar luth kata hockey gol 1-0 katuke maket kod magi koro ne ogoya lap tuke no ero ma Kisumu Day. Benjamin Oyo enjata yore tuke Kisumu Day kono. Today we had Chianda people coming for just a friendly match, and the game has been good so far. We have seen the areas that we need to really work on. We have created a lot of chances, but we've only converted 2. But I think if we work on our finishing chances, then we can be better than this. Kata kamano migosi bene minyoyo koro yango ni sikundi ya Wene Rima Chanda koro no miyogi chwero kuok malik mokalo. Kato bedo ne gilogi gonde ariyo kamano tok ne giyude yo mayot. But so far, even Chianda, they've given us a run for our money. They were playing well, especially first half. They scared us a little bit. I thought like they're good, but our boys were resilient enough, and they've come up with the tone. We are in the second half of this match, and we are trailing 2-0. We've had several chances, but we did not utilize them. They had 2 chances and they utilized. And I think moving forward, we are going to rectify that. Yes. I want to warn our opponents that it's not going to be easy this time round. We have prepared and we are coming for this trophy in the Dier county. Yes. Migosi ya koth menekoro yango ni kate tugonero mar luth kata hockey benegi kore maliche mokalo. Our hockey, last year they were at the regional. And in fact we met Kisumu Day there. And though we did not meet, but we are equal to the task. Yeah, our strengths are more or less the same as compared to soccer. Our team is promising, and I think they have done well. Kata kamano timbe ariyo gi eki mano Kisumu Day kanyakla koda Chanda ne oyiere ni timbe ariyo gi eki otegno maliche mokalo maonge mor mabende nyalo chayo machielo mana kaka pimonwa koda captain ero mano ma Kisumu Day migosi Neville Peter Simiyu. Ngelea game imekuwa fiti, opponents pia ni wazuri. Siwezi sema ati game ni rahisi. Hizo mabao huwezi jua venye itakuja, but tumework ndio hizo tumepata 2, si ndio? Alafu tunakwenda Super 8, alafu kubeba hiyo Super 8, hiyo ndio hope yetu ya Dier, na pia kufika mbali na ball games. Sisi tuna promise tu tutawork mpaka mali takubali juu hii ball huwezi jua, inaweza kataa. So Mungu tu anaweza jua mali itafika. Hapo mbele pia kani ngumu, tutajaribu tu, si ndio? Dok mabende osir machiegni kore migosi Derrick Onyango captain ero machanda. Game imekuwa fiti, but ni venye Kisumu Day iko tu poa, but si pia tumeonyesha agility yetu, but naweza sema tu tuta-improve tukikuja tutawapiga. Na pia huko tutacheza poa huko pia. Huko Dier pia tutakuja tutakutana nao. I hope mtakam, si ndio? Last time ilikuwa mbaya, but this time tumekuja na ubaya. Hiyo ndio naweza wasema. Nyakoro mugituke market code magi magosi mabene ne ogoe kin sekundi ya Wene Roma Chanda kanyakala koda sekundi ya Wene Roma Kisumu Day mabende yudore boma do makisumo gin tuke go eko maneno ne ojewere kata talanta mag nyithindo market code magi anya to kotelo ne tuke gi eki mag sekunde sekondar migeno biro bago tamnieri mawantie ne kala TV ko ke sekundi ya Wene Roma Kisumu Day Kisumu Central Sub County Kisumu County and Justice Adoyo. Agi kanyo bende makele gi komar me weche manyene kidieni di mar Dier Odiochieng watude kanyendo kochopo sa pare kidienyo nogo mar podho chieng mabende obro kelo ni weche mamoko mathoth kaka gimero molo no erokamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitola kajaloko marwen migosi David Abila ka weche gi kibende nyalo luwo kokalo kanyendo e mbui magwa mag tudruok manendo Kala TV Live, Facebook, X @Kala TV kaachiel bende koda YouTube Kala TV Kenya. Uriti Masani.